Kamano bende Jagoro mongirore migao mar Arita Raymond Omollo golo siem ne joriem nyamburko kod joriemb apiko ewi keto ngimagi kod ngima joma giting'o e andaki e kinde ma gikalo kuonde ma pi olo pong'o e kinde ma koth mapek medo goyo gwenge mopogore e pacho ka. Kane oloso e skund primar ma Lunyofu e kar chung'o bura ma Budalangi tok chiwo chiemo konyo kod mwandu mamoko ne anyuola 500 ma oulo rocho ngimagi. Omollo lero ni konyruok mochwere nyaka yudre ne oula ma kinde ka kinde ma Budalangi. Omollo lero ni gedo mar yawo e kuonde moting'ore gi malo biro konyo e duoko piny masira ma ikelo kod oula kendo pino inyalo ti godo e yore mamoko. Bende Omollo lero ni dhi chuno mondo sirikal omany kuonde mamoko mag jot ne joma oula daro e miechegi kar terogi e kembe mag jot higa ka higa. We've come to this place specifically to give some support to the households, about 500 of them that have been displaced, that are living in our camp, but also at the same time to speak to the rest of the residents of Budalangi on the effects and the impact of the flooding, and asking them to work closely with the government agencies and officers so that then they don't be exposed to the danger. We've had a few unfortunate events since the rains began, where we have lost a few lives. But by and large, the impact of these long rains is largely felt in 12 counties across the country. We expect that the rains are going to subside in the coming week or so. But most critically is to appeal to all Kenyans, particularly the motorists, to be careful not to endanger their lives and the lives of the passengers that they carry. Zile vitu zinaweza saidia hapa kwanza ni kuchimba drainage ya maji iingie kwa Lake Victoria, kwa sababu silt, matope mingi imezuia maji kwenda kwa lake, so in the process that maji narudi back kwa mabomba, ndio tunaita backflow.